Kachiel koda ka jalony weche mag ohala wantiego kar Ronald Ogutu. Ronald, achak kodi e tielo ni mar ariyo. Awalosi wi atamalo 16 mamiwachi mar value added tax. En gima jo ohala tiyo godo e kinde mathoth. Kembe ma jok moko ndikre, ng'ato po nono ndikre oyawo ohande kata kambi, to kian atamalo onego bed ni ochiwo. Koso poko manyo rieko ka wuok kuom ng'ato kaka CPA Evans Ogutu, mong'e ni atamalo 6 ni kama ondike gacha adier onego bed ni entiere kacha. To dipo ni ja ohala kale lal moro ka oketo 16% ni kwan ni ugoye nade kaka jo ohala koso nuwega okacho wacho ni ero atimo ohala ma siling 10,000 16 ni dhi wuok mana iye kata abo chule na dongi siling moro maromo 8,000 kata ka 7,000 kama entiere kanyo bang' golo gika duto monego bed ni rango achiel kachiel e yohane. Ero kamano Cleo. Ka wawuoye wach mar atamalo 16 ni. Evans opogo gigo maber kowuoyo mbele kacha. Ma pesa moko nego jaola wuoye. Ma pesa mar sirikal. To ma e pesa ma kuma sirikal be yute nikech itimo ohala e iye ka. Nyaka ichudi ok ni yuda giri titing'e dhi to kuma oyieni ni time ohala ni tiweye nono. Koro kang'iyo gima jo ohala ok ong'eyo ma jo ohala matindo kuma gina paro ni temo kelo negi shida matindo kowuok kuom ja ohala en ni sama odhi uso gire moro gini uso kata wach ni for example siling 10 en obro ng'iyo mana siling 10 ne ni gi profit ne mane wiye cha to wiye wil ni e iye ka onego mede atamalo 16 pes sirikal. To pesa ni kosemede onego ochule. Sama itimo ohala gi sirikal kata kembni mamoko gi iboyudo ni atamalo 16 jogo ma watimo go ohala kao atamalo 2. Mano gine ma gibro tero ne sirikal. To in kaka ja ohala idong' atamalo 14. Ma kochuli e dwe mabiro kitimo returns magi tidwoke ichiwe. En pesa monego ichiw, ok en pesa ni. Koro jo ohala mang'eny aparo ni pok giparo ni pesa ni en mar sirikal. Gimanyo yore moko iye ka mondo gilal kode to moko be ng'iyo ni sama osetieko ohala cha kogole oyudo lal. Nikech sama notimo pricing mare noko include pesa mar sirikal ma en atamalo 16. To kwa bire ohelni madongo jogo ma oseng'ere ma wach ni kembe gi obe register e-teams gintie kacha. Kaka sani system chosebiro en gima ni kanyo ma kigolo agola invoice mari to bro golo ni ma ni setimo ohala mari mar pesa ni. Atamalo 16 en ka. Gige gi moko minyiewo riside ka nikech riside sama inyiewo risit kaka ja ohala ichulo atamalo 16 koni. Ma dhi konyi ok itim double taxation. Ke sama ichule anyiewo gimoro kuom Evans. Atere ne client na. Dong asechule koni. Koro risit ma Evans omiya ema abro chaka miyo sirikal ni atamalo 16 nasechulo endika. Evans chako ting'e tere kacha. Koro jo ohala mang'eny emonego ng'e ni ginie sama odhi Evans nyiewo